Erokamano. Wan kaka Kisumu Young Agripreneurs, ahinya ahinya wapuonjo pur mar tiyo gi gigo ma wan godo. Kisungu luongo ni organic farming. Kendo mae en puonj mwatere kor gwenge mar Kisumo ka. Kwariwre gi migawo be miluongo ni GIZ. Kendo wapuonjo ogandawa kabisa mondo kik waher tiyo gi gigo manie duka. Mokwongo ni yedhewa kata mbolea wa mwagolo e duka ka gin gik ma kimedo tiyogo ahinya to kochopo ndalo ma koro kaka japur ok inyal yude, to kendo iboyudo ka kendo yutoni e puodho dok piny. Omiyo wawacho ni ok en gima wanyalo dak godo aming'a. Mar ariyo, kwang'iyo tiyo gi gigo mwang'iewo e duka, mbolea mwang'iewo e duka gi yedhe mwang'iewo e duka, magi e gigo kendo mwawacho ni medo tuoche ma tinde ineno ng'eny e gwengewa masani. Ndalo machon nitie tuoche mane ok wang'iyo neno. Alworawa ne nitie tuoche mane tin kabisa, lakini tinde kaluwore gi kaka wapidho chiembwa mwachamo gi gikwa kaka watimo, iyudo ka watiyo gi gigo, yedhe mwang'iewo e duka mang'eny ahinya, moloyo wiwa koro wil gi tiyo gi gigo ma wan godo e gweng'. Omiyo atemo kwayo ogandawa mag Luo ni e gwengewa moaye, kata mana town Kisumo wa ka, wan gi dhok, wan gi diek, wan